Odugane gwenge ma Nairobi kaka achiel kod chenro mar manyo tije pinje maoko. Derepe ma kwan-gi ok tin ne 500 mag loche igeno mar yudo thuolo mag tije e piny mar Saudi Arabia bang' kambi mar Majira tayo chenro mar ndikruok margi. Chenrono mar ndikruok mag derepe mane otim e paw mbalariany ma Kenyatta oywayo jo Kenya mathoth mani kod riyo mar donjo e chenrono. E chenrono ma odonjo odiechienge mar adek, Majira otudore gi weg tije mawuok e pinje maoko mar yawo thuolo mag tije mopogore opogore. David Owino gi George Otieno gin moko kuom derepe ma oyudo thuolo ma kamano. Ramogi TV nolando kinde mang'eny ahinya TV ni mondo ji odhi apply kendo jande mondo apply kendo Ramogi TV no assurewa no mae kama ber mawang'ni ojande dhi yude konyruok. Koro naneno kilande nyaka Ramogi TV. Koro ema na apply, kase apply to ne gigochona mana idho gari achiel kachiel kawuok Siaya machopo ka. Ayudo ka gin joratiro. To gima nomora ni gini otime e papa yanga moko kama opondo kata ot moro ma ng'ato loso mamare. Koro an sani amor matek nikech adhi tiyo oko tadwa gero go pinywa Kenya. An gi mor gi ilo nikech pinywa ka osebedo matek. Koro samoro wacho ni ng'ama dichuo nyaka imany oko. Koro amor joluowa osebedo gi weche mang'eny ka ng'ato wuok ni kamarach ng'ato ka ng'ato ong'eyo gima odwaro. Anya jiwogi ni mae chenro mar adieri giwuog oko gimany tije ma oko gi gibeyo wamany gi uru kech Kenya waka ji yudo skul mang'eny tije betin. Koro kwanang' opportunity jowa mondo many oko.